Nyakoro magajuang dakika en 20 tok saa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere rwakini machiegni e chenro mar upiny. Twak mabende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Twak mabende itayo kod Anna Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nyakoro magajuang wadwa ni mondo wago mbaka ahinya kaluwore kod weche mag ng'anyo mabende osebedo ka dhi nyime kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Ng'anyo mabende wasebedo kwa neno buore Nairobi ka, wasebedo kwa neno e kaunti ma Kisumu kata odiochieng' manyoro bende na gintiere gi ng'anyo, kaunti ma Migori bende nantiere ng'anyo. Girito mana odiochieng' ma kawuono mar mondo mi romo mano mar Elreb orumo. Odiochieng' ma kiny bende kaunti ma Migori gisingo mar wuok oko karomre margi mar dhi e ng'anyo. Kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro na gintiere gi ng'anyo. Kiny bende wach mabende nolanda gi moko kuom jotelo mag ODM e kaunti ma Kisumu kotelnegi kod jalup gavana mano madhi Zowili. Bende wach ni odiochieng' ma kiny kar chung' od bura maromo 7 e kaunti ma Kisumu koro ojiwo ganda mar mondo mi owuog oko karomre margi mar mondo mi ging'any kaluwore kod pek mar ngima. Kweth mar Azimio pod nitiere gi chung' motegno. Ka bende giwacho ni pod gibiro bedo ka gidhi nyime gi ng'anyo. Ka bende ng'anyo mar atipo gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 20. Mano chieng' wuok tich mar juma mabiro. Kata kamano sirikal kotelnegi kod William Ruto gi Rigathi Gachagua to bende pod onyono ni ok gisir ng'anyo mag pek mar ngima. Ka bende giseyo mano jatend kweth mapingo piny owacho Raila Odinga. Kanise to wachang'o? Odiochieng' manyoro nwaneno ka NCCK mano kotelnegi kod jakom mar NCCK bade ma Nyanza Bishop Kodia bende nowacho ni gin kaka kanisa bende gisiro ng'anyo makamano. Koro chung' ni kanya nyakoro magajuang in akia ni wachang'o kaluwore kod okang' makamano. Bende paro ni kinde osechopo ma bende koro nego bedni mano migosi William Ruto gi Raila Odinga mosore mano mar nyayo kwe e kor gwenge mopogore opogore. Mana ka pile ioronwa pachi le mago tema choka 3:6 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda page mara mar Ramogi mar Facebook yuda Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono mane mbaka mabende wadwaro goya biro bedo kaka ote magi kwa dhi nyime gi twak makama. Okinyi ma kawuono nyakoro magajuanga antiere ka gi Bishop David Kodia en mor mar bedo kode okinyi ma kawuono. Bishop David Kodia nyakoro magajuanga en jakom mar riwruoge mag kanise NCCK bade ma Nyanza. Kendo bende en bishop mar Bondo Diocese mano kanisa mar Anglican mar Bondo e county ma Siaya. Bishop arwaki ni machiegni. Kamano Sharon. Kopogore gi Bishop Kodia nyakoro magajuanga bende wantiere gi George Donji ma bende en jalony e dongruok mag weche mag siasa gi oganda. Kiero gi dhongere socio-economic and political strategist. George in bedarwaki ni machiegni. Ero kamano Sharon. Bende okinyi ma kawuono wayudo thuolo bende mar bedo gi Right Reverend John Agwing Siyoto, jadolo mano mar kanisa mar Holy Trinity mano bade ma Masogo East Nairobi machiegni. Karibu. Mana kachako kodi Bishop David Kodia milome mabende ni uchiwo odiochieng' manyoro. In kaka Bishop bende kaka jakom mano mar riwruok mar kanise mar NCCK. Nang'o nigi sani koro usiro ng'anyo mabende itimo gi Azimio nikech kinde mosekalo NCCK bende nachwalo mar mondo mi winjruok makoni kod kocho chopie. Ero kamano Sharon, mokwongo adwane alos kamoro mane okodhi maber. Statement manowacho ok nowacho ni wasiro ng'anyo mondo dhi. Ne oloke mopogore. Ok ne en kamano. Gima nowacho en ya ni ng'anyo ma jo Azimio timoni nowacho gimomiyo gi ng'anyo ema nowacho ni ka idiyo ng'ato ahinya to nitie kamoro ma oneno ni ma yo monyalo wuok go to yono emobro lowo. Tok ni wawacho ni wasupport udhiuru nyime gi ng'anyo. Makoro jofuambo nokawe marach. Negi kete e yo ma ok owinjore. To koro kaka ing'eni kaka dhi gol gima osedhi e public tek emomiyo thuolo mimiya ni bende ber mondo alose. To gima adwa wacho en ni ng'anyo kaka en gima chik oyie. Chik oyie ni nyalo ng'anyo. Chik oyie ni kae ni sirikal nyaka nene ng'anyo mung'anyo gono en e yo mar kwe. Chik oyie ne ng'ato ka ng'ato nyalo ng'anyo. Omiyo onge kama ochopo kama chik nyalo wacho ni in koro kik ng'any
to kiseluwo yore duto michiwo nyaka notice everything, I think ni ng'ato ka ng'ato nigi haki mar ng'anyo. To wan kaka kanisa pok nwawacho ni wawuoguru oko mondo wadhi wang'any. To mano be ok onyiso ni ok wanyal timo kamano. Mano be ok onyiso ni ok wanyal timo kamano. Mana kamana keni kapok aloso kata mana gi George kabiro kuomi Reverend John Agwings. Bende paro ni kanisa osewuok oko mar temo riwo wi oganda kanyakla. Nikech pok wawinjo ka duonde mopogore opogore osebedo kata mana ka loso. Bende paro ni kanisa ositemo matek kar nyalo margi mar riwo wi oganda kanyakla. Ahinya kaluwore gi okenge mag ng'anyo. Erokamano Sharon. Mokwongo wadwaro ni mondo awach ni kanisa ochung' motegno ahinya e weche mag kwe. And kwe ma gichung'e motegno no, gidwaro ni mondo kwe no kik bed mana kuonde ma gileme kende, to kwe no bed nyaka oko mar kuonde ma gileme. E samo wuoyo go ni adwaro mondo awach ni nitiere yore mang'eny kata kuonde mang'eny ma kanisa ok osechunge maber mar riwo wi oganda. Awacho ma nikech seche mang'eny samoro inyalo nwang'o ka jomoko chung' ka yalo. Nikech kinde ni wan kod riwruok mag kanise mopogore opogore, mana kaka iwinjo ko wadwa Bishop Professor wacho gichung' gi NCCK. Tinyalo yudo ka jomoko chung' yalo kamoro to giwacho ni gin ok giriwre kod failures, gidwaro joma kalo dhi mbele. Aparo ni mago weche ma ok rew wi oganda to pogo wi oganda. Mae momiyo en kinde ma pod adwaro mondo awachi ni kanise nyaka bi kaachiel ka ok ging'iyo gik matindo tindo ma kamoro ginyalo yudo kata favors kata bedo machiegni kod loch mondo mi gichung' ka motegno, gichung' kar tiendgi to giwacho adiera mar wach Nyasaye mawacho ni ji oganda nyaka bed gimoro achiel. Kaka muma wachonwa ni Yesu Kristo wacho ni odwaro ni ji obed kaachiel kaka gin achiel gi Nyasaye. So kanisa pok otimo the best monego bed gitimo, to wakwayo ni mondo mi wariwre uru kaachiel mondo waket oganda obed gimoro achiel. Erokamano ahinya. George donji kaka jal molony e dongruoge mag weche mag siasa gi oganda. Okuongo mondo mana ka penji kaka in bende isiro ng'anyo mag pek mar ngima ma bende osebedo ka dhi nyime. Mokwongo Sharon, erokamano kuom thuolo ma umiyani. Donga jahaw ka an gi bishop ariyo, moro sira koni to machielo sira komachielo. In gi ng'wono Nyasaye. Mano ng'wono mar Nyasaye. Atimo Nyasaye erokamano kuom mano. Mar ariyo dabuok ahinya ka de wacho ne bishop mwaluoro ne nyogi wacho ni gin gi siro ng'anyo. Nikech ng'anyo kaka bishop wacho no en gima oyienwa kod constitution mar piny. To ka oseyienwa constitution mar piny, to ng'anyo ma pile pile idwa mondo ji obed kodo en ng'anyo ma itimo kod kwe. Ok anyal wacho ni adok ni ng'anyo marwa ma wawacho ni wadwa ng'anyo sani, nikech ng'anyo marwa ng'eny ni rach. Ineno gima nyo timre kata Kisumu nyoro ka ji wuok ni ng'anyo to giyudo thuolo mar kama nyo josieke itime tijegi, to gidonjo kanyo to ji ochako laro chiemo ma giketho nyasi ma nyo timre nyoro. Mano ok ng'anyo, mano ketho. Emomiyo adwa mondo awach ni ng'anyo marwa ok en ng'anyo maber. To bende ng'anyo miwacho ni biro bede mar tipo maduong'no en choko ma ichoko dhano, to bende ok en ng'anyo nikech ji mang'eny ok bi bedo no ng'anyo ni gidwaro. Ji mang'eny nyalo dong' i udigi ka giwacho ni ok gidwa dhi kama weche nyalo kethre mi to gihinyre. Ji mang'eny be biro loro ohendni ma ohala mag-gi nikech ok gidwa ni gikgi mondo kethre. So wach mowach ni en ng'anyo no en gima koro kowuok e piny to buogo ji. Tiparo ni rem ni kanya nikech sani apani kiwinjo kata mana kaka jotelo kata mana magazini oloso giwacho ni ng'anyo nego bed mamuol. Ni dhi ing'anyo kaluwore kod pek mar ngima. En mana ni oganda kata mana odiochieng' manyoro nanene kaunti ma Kisumu romo mar weche mag tudruok ma bende nobag kod duol mar Communications Authority. Nwano ka oganda nodonjo kanyo mochako kawo chiemo gi adho chiemo kacha, moko bende noketho kata mana mwandu mopogore opogore, giringo gi banners. Kaunti ma Migori chieng' mano mar jumani bende nwaneno kata mana ka negidino ndara makata mna wuoth nok nyal timore yo makare ka wuok Migori ka dhi Sibania. Iparo ni oganda bende koro tiyo gi thuolo makama mar kelo rochruok?
Mano e gima timre, Sharon. Nikech ok wang'anyo yo maber. Sama wawang'o taya indara, waketho ndach ng'a. Waketho ndara marwa wan wawegi. Sama waketho ohendni mag ji matiyo kodwa kata mana joluo jowetewa, waketho gikwa wawegi. Sama wang'anyo i Kisumu, waketho gikwa wan wawegi. Ok gin gik ng'at machielo. Emomiyo onego bed ni ka wang'anyo mantie kod kwe. To bedo ni jotelo go wegi, otelo ji mondo ng'any mondo ne ni kwe nitie. To wach mar kawo ji mowuok makia tiend ng'anyo to dhi oko ka chande, to ji yudo ka koro gitiyo irumbi. Ji nitie kod lweny ma ng'ato koyudo gimoro dendara, ka yudi grabolo ta kawo, ka yudo ka ng'ato nitie gimoro dendara kawo. Mano ok en ng'anyo. Mano en ketho chik. To mano ok en gima ber, nikech ka waluoro chikwa duto, ok onego jotendwa obed ni gin ma ginyisowa mondo wadhi waketh chikno. Erokamano ahinya. Bishop Kudi ka kilimania e twak kendo. Mano jatend riwruok ramna mar Azimio la Umoja, bende kanise, riwruok mag kanise osebedo kanyise mar mondo mi ochung ng'anyo mar mondo mi giwinjre gi jatend piny. Mano William Ruto. Nyaka sani kata mana ka niwinjo ka ne ntiere bondo mano chieng' tich ariyo, ne wacho ni okodwa wach makamano, winjruok okodwa ahinya ma bende koro kanise chwalo. Lakini kata mana kaka kanisa bende usechwalo kata mana uti ne jatend piny kata mana gi mano jatend kweth mapingo piny owacho Raila Odinga mar mondo mi gichop kata mana e winjruok kata mana kapok uloso kodgi galamoro. Adawacho ni seche moko iketowa kama tek wan kaka jo tich Nyasaye, nikech ji paro ni in eminyalo kelo kwe e kind ji ariyogi, to ing'eni moloyo kama ae ani bishop mar jaduong' Raila dala, to seche moko ji galo ni an anyalo dhi kwere. Jaduong' Raila en jasiasa, to winjruok monowinjre kode ni siasa mare gi siasa mara ok nyal, nikech nitie gima miyo owacho gima owacho. Tan bende kaka ja tich kanisa abe nitie kaka nene, kuri neno waneno gigi mopogore. En ok ne ka root mare. Adwa wacho gimoro miluongo ni revolution ni, ma koro iwacho revolution ni. Jo Kenya ni mna gi memory matin. E higa mar 2013 not 2013. When was this merger coalition government? Was it 20? After 2007. Up to 2007. Yeah, Manen Prime Minister. Manen Prime Minister no ne ayudo thuolo mar telo ni lemo mar Ramogi Memorial. Kai dala Ramogi Odinga. To nitie gimoro mana wacho chieng' no. Mane ng'en gin together gi koro makir sani Ruto. Ne gin igo team achiel. Nyaka Kalonzo ne giduto gine team achiel. To nawacho ni Kenya, mana that time ok nange kata na bed bishop. Nawacho that time ni Kenya is ripe for revolution. To gimomiyo nawacho ni Kenya was ripe for revolution nenma. Mane the time mane nitie scandal maduong' mar maize, kendo nyalo paro mar maize. To nawuoyo about this, akoni gima nawacho ni ng'ama nyalo konyowa e Kenya ka en ng'a. Nikech en scandal after scandal. Kiwinji gini mibadhi ni odonjo maduong' kabisa, kendo ng'ama nyalo konyowa. Nikech kwadhi through a process ma revolution ok onyiso ni ji kawo bunde. Ingeni en understanding mag jothuro ka manok. Revolution ok ni kawo bunde idhi e bungu You marshal the people
mondo gine ni gimiwacho ni en kare. Ipasuede gi mondo gine ni gimiwacho ni en kare, en yo manyalo kelo konyruok. Emomiyo kipenja ni wan wasetime kata nang'o. Kanisa, king'iyo kanisa mna kaka ne sipna yoto wacho ka, ji opogore e kanisa ka. Kanisa ok en achiel, ok en Anglican Church. Kata kidhi Anglican Church ibiro ka nitie dioceses. Seche moko jatenda nyalo kawo line machielo, to an bende aneno ni line ma jatenda nero ok chal gi gima wan waneno muolo wakoni. Abiro kawo line mopogore. Lakini kochopo gik mamako Kenya mangima, to nyaka chunwa ni nyaka wabed kanyachiel. Mane momiyo wach dala kodang ni bi. Nitie gimoro mochunowa nyaka koro bed achiel. Mana kaka nyiek ka ine dala ma jadoho. Ine Sharon wuonu okendo mon 10. Jogi okwijire te. To the days seche moko ma jaduong' onindo, koro yudo chuno gi ni nyaka koro gibed together. Omiyo wan bende gimoro nitie marach e Kenya ka, machuno wane kata bende wan Catholic, kata bende wane Pentecostal, Evangelical, chuno wane nyaka wabed ang'ono gimoro achiel mondo wa rescue gimarach ni. Nikech kinde pani osechopo kata mana ka Reverend John nyalo kata mana keli e twak makama. Nikech sani kata mana kiwinjo jotelo ariyo, jatend piny William Ruto bende onyono mana piny ni onge winjruok mabende koro keto. Wabiro bedo kwa winjo kata mana gima nowacho odiochieng' manyore romo mabende ne gintiere gode kar jot mar State House. Raila bende oramo manya kosechiwo nyaka ne johera mage holiday manochieng' wuok tich mar mondo mi kik gidhi kata mana ka gihero ne gidhi e ng'anyo to gidhi ochiwo ne gi holiday. Koro ineno kata mana koro kanisa nyaka koro mane kanisa ni kanye. Chung' mar kanisa ni kanye ka. Dineno ka koro kanisa ikete battlefield. Une akire keke. Sharon adwaro mondo yie ni kanisa sani ni akire keke. Kendo akire keke ma kanisa nitie ni kanisa mani this side gi this side nyaka koro come together. Nyaka koro gibi kachiel. Adwaro mondo wachi ni onge pek manyalo tamo winjruok. Unaneno kuketo nogo kacha ni mosruok. Because mosruok wachako neno beginning in the book of Genesis, chakruok. Ka Nyasaye ochweyo dhano, to dhano ketho. Nyasaye no decide molor machiegni mondo mosre gi dhano. Dhano ko piny ni kanyo duoko ni anini kikadho awinjo kikadho to apondo nikech anduk. What did ang'o ma Nyasaye notimo? Nyasaye mokwongo noyie mondo mosre gi dhano mane oumo dhano kode pien. That was very sacrificial. Nen chiwruok makende. And ke biro mos nwang'o namba mag mosruok mang'eny kata muma. Omiyo wan kaka jo kanisa wadwaro mondo wawachi ni solution yo mar tieko chandruok manie Kenya ka, because chandruok manie Kenya okata cross. Onge ng'ama chandruok ni ongego. And ka chandruok ni okata cross, nyaka wadwar yo ma koro wabedo go kaachiel mondo wayud kaka chandruok manie Kenya inyalo tieki. Tipa yo neno mane? Yorno en bedo piny. Kendo ka ji osebedo piny to wang'iyo gimiluongo ni national issue. Mokwongo ngima oidho malo. Mar ariyo nitiere chandruok ma okadwaro mondo adhigo matek ahinya ma waluongo ni electoral reforms. And en achiel kuom chandruok makelo gik mantiegi. But nochakore karang'o. Every time wawinjo nitiere chandruok mar electoral reforms. And itimogi, kosetimgi kata koko timgi to ji donje e riwruok achiel. Ka ji osedonje e riwruok achiel to wiji owil gi chandruok manyogi nitiere. An ma kit jo siasa wa. So ana adwaro ni mondo awachi ni e ngima mar kanisa kata history mar kanisa nitiere ndalo moko mane prophets jodolo moko ne dak e palace, ne gidak kod kingi. Ne miyo gi tich matek, omiyo nok ginyal kwero kingi. Gik mane kingo timo nade? Timo mok ber. To jodolo manodak oko ne nigi ratiro mar nyiso kingi ni gima kama to rach. Ma momiyo wan mana kaka bishop osewacho. Pod ok wadwar ling nyaka kawuono ni solution ok en wuok oko mondo ji odhi ong'any sani. Nikech the biblical process wachonwa ni mokwongo nyaka ji chak wuoyo.
En winjruok to karamna kiwinjo karamna kaka jotelo ariyo uloso, moro wacho ni ok dwa handshake, ok dwa mosruok, moro bende wacho ni gin bende ok gidwar wach mar mosruok. Donno ka koro wach ma kamano koro tek. Sharon, gimomiyo magi te wachore en ni ng'at achiel ochung' somewhere to wacho ni an ok adwar mosruok nikech uparo ni ka abiro mosruok to abiro dwaro sirkand bar. Machielo bende wacho ni ok odwar mosruok nikech ko omosore to en bar. Mosruok ok ohulo ni nyaka watim sirkand bar. Mosruok en ni we bring our resources, human resources together and wawacho ni koro chandruok mochimo piny Kenya ni wanyalo timo nang'o. An adwaro mondo awach ni piny Egypt ne nigi chandruok machalo kama. Ka ng'at moro miluongo ni Pharaoh owacho ne ni elek ni odhi bedo gi kech. Ang'o ma notimo? Nodwaro ng'at machielo ma bende ne manie jela. Ka dipo ni en election tiwacho ni ng'at manosetwe temo luongo ka ong'ise nitie ng'at manyalo konyowa e situation ni. Omiyo kata sama pod adaro wawuoye ni nitie ng'ama nyalo konyowa e situation ma Kenya nitie. To onge ng'ama dhi tamore ni ok nyal mosore gi wadgi, because koko mosore gi wadgi to komosore gi wadgi at the peril mar jo Kenya ma kiny no dhi otho. Aneno kuketo kacha sani okinyi sechegi. An Kisumu nyoro kaka nyo gik moko timore. Ineno sufria ma ji ting'e wigi to gi san mineno ji ting'e lwetgi ni. Kawuono or nyithindo dala. Gibiro Gine half term. Gimondiknegi owachnegi ni ka gidok gi nil balance. Janyuol moro nitie dala kucha magi okia kama dwa yudo nil balance. And therefore kachopo chieng' no nyithindo gi be dhi wuok dhi bedo samore ndara. Kech koro gin be gidinga chieng' wuok tich par ni nyithindo ma kama gibende dok kata mane half time. Makini kare kinyalo kamna donjo kara mne twak makama. Kamano Sharon. Aparo ni onego warang gima timre kod ratiro mare kendo wang'i adier ma wawach ni mae adier mantie sani. Iwacho maber ni jotelo ariyogo ng'ato ka ng'ato osekawo kare mochung'ie mowacho ni mae e kaka an adware, mae gima ok abitimo, mae gima abiro timo. Gima timre kae gin gik moko adek. Namba achiel nochako ne jakom owacho ne ok opuodho sirkal mantie, ok oyie kodo, ok oyie ne jatelo mantie ni en jatelo, nokawo yor maratiro. Kaeto obiro namba ariyo ni ngima tek. Ngima no otek ni ji te Kenya ka, ok joluo kende. Otek ni ji te. Kaeto gimoro odonji wiwa. Nowacho ne wadhi golo ker manitie ni to Raila dhi donjo e telo. Tanyalo nyisi Sharon ne kata jowa jothurwa mosomo momako digri ma wigi ler wacho ni tarik 20 Raila dhi kawo telo. Odhi bedo president. Samoro wawinjo to wawuoro to ang'o matimowa. Nikech iwuoro to kakoro ng'amosomoni ema nyalo nyiso ji moko kata ji matindo mae gima dhi timre to ng'eyo ni en miriambo. Ok inegi oriwre gik moko adek. Mokwongo en wach man ma ok ker. Namba ariyo obiri kech. Namba adek obiro ni wadhi golo ng'ani e State House. Gimomiyo koro jogo bet ma wach mosro koro bire nikech to ng'ato ka ng'ato kawo kore. En Ruto be wacho ni idwa gola to noyiera gi jo Kenya temie ok ibi gola. Jowato wacho ni wabiro goli kok iwe iwuon to wabiro goli. Gima wang'en jakom Raila ok en ng'at moluor to Ruto be ok en ng'at moluor. Gitegno gite. Tapa karamna kani winjo karamna mise apaga bich mabende Raila Odinga na wacho ka bendo se godo piny wacho. No se kaluore gi weche kopogore karamna gi pek mar ngima bende no se gi weche mopogore wang'e pok mag lemo mag sirikal ka bendo wacho nitiere dhoudi mayudo pok mang'eny malo moko. Bas kanyo Sharon wakeli kanyo maber nikech no se kod weche maber kendo weche mangima. To kata mana in iodi ka nyithindo wacho ni mama gi baba wadwa chako chamo ringo wami juma achiel kok waneno ringo kata wang'anyo samoro nyalo ni ok nyalre. In gima wang'eyo ok nyalre. To mar ariyo ka wabiro miwacho mogik makoro ne ikete nang'o chan jogi sere. Nitie moro miwacho mogik. Don koro gisere gin giwegi ng'ano mako kwetho machielo mapingo piny wacho mako chung' margi sirikal bendo mako chung' margi. Kamiwacho en appointments mitimo. Ni ji moko ji moko owe oko to ji moko we iye. Ng'iye gini kamae. Samotim na ng'ato bedo appointed ma jaluo to kendo jogo wegi ma wacho ne ikawo nang'o.
To sama ng'ato kobed appointed to giywak ni jowa okoro kie kanyo kara wadwa nang'o penjie josiasa wagi ni wadwaro nang'o to mogik wawachie kama chakre chon e nyaka nini jokanisa ne kawo gimiluon moral high ground molo josiasa gi kisungu wacho ne gin subservient to jokanisa matiende jakanisa nyalo biro nyiso kingi in duk to kingi winje to wacho ni kingi either okuodho ne oro nyise kama ler maka koro kingi otamre winjo to the wrath ma Nyasaye matiende kum ma Nyasaye biro kuom kingi nikech owach ne to kowinjo jowagi e Kenya ka waketo josiasa malo ma jokanisa koro winjo josiasa molo ka josiasa onego bed ni winjo jokanisa onego jokanisa okaw position margi obed mar adier ka ng'anyo rach jokanisa moluor bishops ma wantie kod kama jothurwa onego nyis jothurwa ni ng'anyo rach korach onego ginyis jothurwa ni ketho gik moko rach kamano rach kik giluor ne kawa wacho ma eri to josiasa biro wuok to gore kodwa don kamana kaka Kodia Berino sacho ni koro uketo gi kama tek nikech gin kata mana kaka kanisa kapakra mana kaka kanisa nego beni riwore gi weche mag siasa koso bishop nyalo konyo wach no kapok bishop wacho ni Yesu no wacho ni kitiyona to ikrin tich matek ibiro goyi ibiro wachni weche mang'eny kuonde moko bendi biro tweyi bishop be onego yie mondo ginyis jowa adier makati twegi kati negogi nikech mano tich mane Nyasaye opuodhogi mondo gitim bishop bedi paro ni mano ting mar aparo ni mokwongo jatend kanisa kidwa bedo jatend kanisa nyaka ing'e siasa nyaka ing'e ekonomi mar piny to dhi nade nyaka ing'e alwora midakie ni chal nade yani nyaka ibed ng'ama nigi ng'eyo matut kendo ng'ama nyalo konyo ji gima George wacho ni jokanisa ne ni ga malo mar josiasa king'iyo kata na history ibiro yudo ni the greatest philosophers machon ne gin religious people kata mana education masani wawuene joma nochako weche mag education formal education mago gin na jokanisa omiyo kanisa ne ni malo to kinde mwawuoye sani ni ibiro neno ni shida mwan go momiyo seche moko ng'ato monego bed ni ong'eyo to ok dwa wacho gimong'eyo ing'e ni ok ni jogi duto kia gigi ging'eyo jachien okelo pedho gimoro miluongo ni wuoro mar dwaro pesa kata mar mwandu maka sama ineno jasiasa tiseloko ngimani te ineno ni warruok osechopo ka wanyalo sacrifice the self miwiwe wil gi wach mar dwaro mwandu wach mar dwaro ung'eya gi joma nie telo anaparo ni ngimana duto kaka sebedo ya sani asetiyo for more than 30 years kaka jadolo onge chieng' moro ma jasiasa mago chonga piny jasiasa nikech adwaro gire abiro wacho ni to kata mana jakom Raila asewacho ne gik manene chunya awuon asedhi nyaka haode mwasewuoyo kode masenyise ni an aneno gini e yo makama ing'eni seche moko wago koko malo nitie yore ma seche moko inyalo wuoyogo gi ng'ato koro kisewuo tikone ni aweyi gi ka wan ok ochuno ni nyaka igo koko eka ji winji to kama koro wagoye koko ng'e ni koro gino timo ang'ono otamo wang'wa don kata mana koko migono George nopenjo ni bende en koko kugoyo koko makamano bende uwacho kaka chal mar wach nitiere koso nitiere kata mana kaka uwiche sukari matin kaka nyocha wuoye Kisumu nitie gik mang'eny mana wacho mokwongo wach mar ukabila sani bire Kenya ka marach mapok nwaneno nyaka nini kane Moi ne nie telo
jo kabila mage nomako kuonde madongo dongo nyaka posta gire kedhi e posta nyaka ng'iyud mana jogi posta no nolwar morumo nyaka chiel kawuono to king'iyo kuonde madongo dongo mag sirkal makelo pesa kuonde ma hold the economy of the country ayud ng'ate mantie jogi mantie jogi duto mantie magi gik mineno ka kelo lweny e thurwa ka ni to wan jok machulo usuru kake wan to ere kama wantie iwinjo ka jatelo osebedo jatelo maduong' nyaka koro gima wuok e dhogi e tang' abende an gi joga mane buoya ok anyal wuoyo seche duto maseche awuoyo ka gimoro wuok matisni tasewuoyo jatelo iling timi winj ni jose wuoyo migisetieko koro kineno seche moko kuom joma wuoyo gi eki ng'ato nitie mawacho sense moro inyalo pick tikonyo go ji ok iwuo piyo to kiwacho ni wan gini wachame mondi gini wane mon wakedone to bishop kodi atidwa no chula usuru to usuru machulo ni dhi chulo ng'ati ma ine mane yiero mane igolo dalau emetiyo tato ng'ata ni tiweyo ing'eyo gima timore ka Sharon ado wacho ka piny duto winjo jatendo maduong' dwa kelo pogruok e kind jo ogendini nikech gine sami idhi kawo kabindi imiyo gik moko duto to nyiego bede kinde gi jowetene koro yudo ni kineno jakabila mwaka jatelo tisena chunyi ichukiae to kare ng'ano to is innocent mano kelo tuomruok e kind kabila ket Kenya te sawa to kiseketo gi sawa to gibiro neno haki timore mana achiel mana ariyo bedo iwacho ni ere kaka jogi nyalo bedo together Raila ni koni Ruto ni koni adwa wacho ni one thing Ruto nyalo konyo this country kodwaro okene jatelo ng'amo sekwere ji wacho ni Raila no wacho ni ok recognize mano is one thing to king'iyo sentiments mage gi duto mosebedo kumego gi analyze gigi kabisa sirkal nyaka duok gigi en sirkal mar ng'a nyaka bene sirkal mowacho nyaka duok gigi nitie sirkal mar ng'ato to kata mana kiduoko gi ng'eni nyaka wang'i kama na koth ochako gowa nikech Raila nochiwo thuolo mar ndalo 14 ne jatend piny mar mondo mi nengo mar ngima fuongre ko kamano to gibiro wuok oko mar dhi e ng'anyo ndalo 14 norumo emomiyo nokang' ma kama timore paro ni ndalo 14 ni ne tin mar mondo mi lokruoge mopogore tim kinjo kata mana kaka Ruto gi jalupne loso bende giwacho ne giyudo chumi karach gitim nang'o now Sharon mae momiyo wadwaro ni mondo wa excuse me wadwaro ni mondo wayie adiera mantiere e sama wantiere goni ni Kisungu wacho ni either there is something is not there or something is totally wrong gimoro nyaka bed ni rach kata gimoro onge wan kaka jopiny modak e Kenya ka nyaka wayie ni chandruok ma wantiere kawuono ni mai chung na pod antiere go chandruok ni yes it is political but nyaka wang'e ni o affect us socially and therefore it needs odwaro yo mar tieke kowuok not only politically because adwaro mondo awach ni Sharon 1992 ne wabedo gi election marach kabisa joma neno kaka moro iketo kacha sani ka moko kuom giko kane nyuolo makawuono ringe street go ji no ringo kaka jiringo no and a government was formed nodwar yo ma ji bedo go piny 1997 was now the worst and Kenya ng'eyo gima nwakalo tuo maduong' mane 92 97 2002 ne nitie gimiluongo ne euphoria ma ok ni nyal kadhe ne chuno ni nyaka yie kata ng'ama timre ni and therefore no owuotho matin e diere kanyo gik moko kethore ere kaka wanyalo konyo this
walos about awacho ni chandruok ma wantiego kawuono ni en issues mag election e Kenya ka. Yiero e Kenya ka ema nigi problem. Ma ka jomoko oseyudo thuolo moyiere gi gibede position to wigi wil gi chandruok manyo gi kadhoe. And wan kaka jolemo iwachonwa kinde ka kinde ni kuma Nyasaye wari nyaka ipar. Mane momiyo wan watimo nendwa kwa wacho ni an nachalo kama to kora chalo kama. Josiasa wagi koseyudo thuolo magi tieko gima gitimo to weche mag yiero go wigi wilgo. Because kasa achako ni history 92 en yiero, 97 en yiero, 2002 en yiero, 2007 en yiero, 2010 en yiero, 2017 en yiero. Yiero nyo chako bedo 2000 and what? 22. En yiero. Now what are the ng'anyo? Omiyo mosruok mar Ruto kod Raila this time round kata ka gitime e tok Arambe House to giwuok to aneno ka giwuok oko. Kata gitime State House to ne wagombo ni koro jodolo jodolo gi jolony mag dongruok, because sama kwe onge dongruok otimore nade onge. Ne wayud yo ma ok celebrate ni kawuono gi mosore to ne wayud yo makoro wawacho ne gigo ni this is what we want you people to do mondo Kenya losre. To mane bugo mabendo biro bedo kwa lose nikech ka jotelo ariyo oseke koro bugo nitiere ng'anyalo dino bugo makamano. Kok manya korom ga juanga par no diching manyoro bere jatend piny kanyakla kod jalupne bende noloso ahinya kaluwore kod romo mabende kweth mar Azimio chano bago mar tipo mano chieng' wuok tich mar juma mabiro ka bende nyaka sani jatend piny William Ruto bende koro osenyiso Raila Odinga ni koro arita ahinya mag jok mabende biro bedo kadhie ng'anyo nitiere lwete. Nyawadwa Walter Nyambaga notemonwa na we wawinjane kaka nagiloso diching manyoro ka bende nage moko kuom jotela ahinya mawuok e kaunti ma Trans Nzoia notimo limbe e kar jot mar jatend piny Kenya mano mantiere State House bura Nairobi. Ka olose kar jot ma jatend piny boma Nairobi, jatend piny William Ruto koni oganda jo Kenya mondo kik obed kod kibaji mag ng'anyo mochan kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance juma biro. You cannot tell us that you have another set of laws that you make in your mind and pass in your thoughts, and you want to tell us that you are above the law, that you do not recognize our constitution, that you do not recognize the laws of Kenya, that you are above the law, you have your own set of laws that you have made. Ruto nyiero kweth mag Azimio e kendo ji Odinga kod Lange mondo tude kod obile kinde mag ng'anyo e kao koni ratiro mag ng'anyo mamuol en ratich oganda mag mana ni mwandu tok no yie mondo kethi. And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected, they can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana? Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Trans Nzoia George Natembeya, e kinde romo kod jotelo mawuok e kaunti ma Trans Nzoia, oko ni oonge kod thuolo mag siasa mag pesa boro. You want to tell us that you have your own set of laws that you enforce through ultimatums, demonstrations, that you enforce by force and blackmail, using chaos and violence. It cannot be the case. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua opuoyo jotelo moyie tiyo kod Kenya Kwanza e kaka nyayo dongruok. Tungetaka kuuliza kaunti yenu pia watu wafanye ukulima, wafanye biashara na waendelee na mambo yao. We will have to work with William Samoei Ruto. Na hiyo ndio ilikuwa earthquake. Hatuwezi backburner. Gavana ma Trans Nzoia bende oko nigi siro William Ruto maneno ni piny owacho chopo singo mare ne jopiny. Na wakati tunakuja hapa State House, kuna wale ambao wanataka waifanye onekane kwamba ni kitu mbaya, sijui mmepeleka tumbo huko, sijui there is no development in State House. Na wale wote ambao wanasema there is no development wanataka kuwa marais wa Kenya. Sasa hii wanataka kuwa rais ndio wafanye nini?
Sisi tumekuja hapa maana tunajua kwamba 85% of our revenue inabaki kwa national government. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ne koromuga juanga mano jatend piny Kenya kanyakla ko jotelo mopogore opogore ma bende noloso odiochieng' manyoro ka bende moko kuom jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Trans Nzoia notimo limbe e kar jot mar State House. John donji ka kelie twak makama kaka jalony e weche mag dongruok gi siasa gi oganda gi dongruok mag oganda ma pacho ka. Seyo mopogore opogore winjo kaka jatend piny oloso diwach nang. Mokwongo gimia ipenjo wan Raila kod Ruto mondo mosre. Ta winjo ka jatij Nyasaye wacho ni ka ginyalo mosre to nyalo bedo maber koso kamano. An apenjo ni gimosre nang'o motimore. Ang'o mimosro? Inge gik moko adek ma nyisi ka. En namba 1 ni wacho ni Ruto ken ker. Mosruok no biro miyo bedo ker. Namba 2 iwacho ni ngima tek. Ngima tek ni jopiny te, jo Kenya te. Mosruok no odhi miyo ngima bedo mareprep maberber ni ji. Koso dhi konyo gang'o. Namba 3 ng'anyo ma iwacho ni ka en gima inyalo penja an tineno gima nyotimre nyoro Kisumu cha macha gima rach kendo en wich kuot. Onego bed ni ng'ato motelo na ng'anyo kech ka in jatelo ni mitelo na ng'anyo to onego bed ni gimoro amora motimre marach ng'anyo no mokethre in michung'ni. Ma isiro jatend piny Kenya nikech nowacho ni kapo nono ni gik moko timore marach jo piny ni lwet nitiere lwet Raila Odinga koro. Nikech ka en ema wuok no nyiso ji mondo dhi ong'any. Onego nyis ji mondo ji ong'any iyo ma kwe. To ka kwe onge to en ng'at moluongo ng'anyo no ka gira okethre to en monego chula. An right mara kaka ja Kenya katamra ng'anyo. An right mara ka yiedhi ng'anyo. To ng'ama ng'anyo konego bed ni chuna kata ketho gika. Nikech gika gin maga. Sharon ipiny ka ng'ato obiro gi sande. Jakom Raila obiro gi sande. Bishop Godi obiro gi sande. Ma Nyasaye omiye. Bishop ka obiro gi sande. Ma Nyasaye omiye. Ng'ato ka ng'ato gi sande. Okonego bed ni ichune igiri. Tan be okachuni imara. Emomiyo ka winjo ka Bishop wacho ni jotelo gi kelo pogrok kuom ji. Ka gi appoint joggi. Emomiyo awacho ni Bishop onego nyis jowa ne komi ng'ato tich e sirkal moro amora masani kata mabiro mbele kocha komi ng'ato moro amora jaluwo tich kaka koro miwa walo tich onego amor kode nomiye tich kik wachak bedo ni kama odwa dhiye to wadhi ketho. Mano koro Bishop ibiro mi ng'ano tich ji midwa mondo mi tichgi ibo migi nade kaka omigi to gichaji makoro kuom. Aneno ka Reverend John dwa pingo wach makamano. Sharon apogora ma lach ahinya kod jalony mar dongruok nikech sigana wacho ni nika ruedhi ariyo yi to joma hinyore gin lum. Taparo ni jalony oseidho malo ma lweny matimore kani ok odhi winjo. Dong'eno penjo bana ni mosruok ji mosre nang'o so that ji mosre mondo kwe oduoge Kenya. Sharon asama wuok ofisa adwa na ting clip moro mar Kondele in 2007 Kondele 2007 2007 mane lija tingo that clip in my office nadwa na bikode kothe mutimorena gi Kondele today ang'o momiyo Kondele lokore kawuono kaka nochalo 2007 because of kwe mobet. So gima temo wacho ma pod achung'e awacho ni mosruok ma wadwaro sani en mosruok mondo wadhir jotelogi mondo gibednwa jadiera. Baba wa no puonjowa kuom weche mag dak kata keny Bishop Francis Moya Biero gi Mama Alice mad chunye ywe mayom no wacho nwa ni nitie sama uromo ji ariyo to ng'at moro golore ni duk to in be golore ni duk tirito duge to no nyisi the secret ma iye tirito ma gima wadwaro sani mondo mi wadwaro ni yo makelo chandruok e Kenya kama en elections because Sharon kodwa wuondore elections ok timre maber e Kenya ka because every time iwacho nwa ni kusego kura we naura dhi rito
to kositi go kura to wanwango weche moko chotimore mopogore. Akeni bishop inyalo kata mna walose kata mna bishop kode awach makama nikech nasewacho ni koro bugo ni ka jotelo ariyo koro kere koro bugo ni ka lumbe ni nitie koro minyono. Apa ne en ang'o bugo ni inyalo dine nade bishop? Aparo ni mokwongo kunego wuondre ni jo Kenya ni kama tek. Jo Kenya ni kama tek e winjruok kindgi giwegi kaka kabinde manie Kenya ka. Kidhi ginene Northern Part neno ka jo pastoral community lweny manyaka nene otamo sirikal nyaka sani ochakore mana previous government mar Uhuru ok ni kata mar Ruto sani otamogi bandits otamogi makolo nyaka jo army nyaka kel pod otamogi nyaka sani ma nyiso wani nitie kamoro ma is not holding in our system. Ng'ama omi teko ma neno ni kwe nitie momi resources mag piny mondo rit kwe en government. Mata dwana akete very clear. Kidwa demonstrate uyieni. Pinje mag wasungu ibiro wuoro wan marane berbere. Kigo dwaro na chiemo dwaro ang'onogi. Nyocha wasungu of the demonstrate, in fact some countries, watch mar weche mag iluongo ni LGBT. Men go demonstrate ni mon odagi itindo mon owegi. Oginyali yudo joma gikendo. Koro gidhi demonstrate duk tema jomoko riembo ndiga mne duge tetete. Akeno useno kana clip. Naneno wacho kamano. Edo ka state uyienegi gimiyo protection emimiyogi kigiti mang'ono kigi keth gimoro. Though gin gidhi extreme, but mano gin emomiyo demonstration gimodona wach malong'o ni onge rachne. Lakini and the duty ma the state momi resources emomiyo wan gi police tijo kao pesa kuom ji. Police and only kweniti maintaining law and order. That's the primary task mar police. Omio kapo ni jazimio do demonstrate so long as nigi law the law. Mane gimado wacho abe a study the law. Mano is okay. It's not the duty koro mara Raila is TS to appeal peaceful demonstration. To koro mano koromo niking'e jomoko bende kidhi demonstration kama obedo ga matek. To jok ma biro gi ng'ato biro gi nia mare en objective mari ni kodwa luwo en odwa yudo opportunity kaka onyalo dhi muko gori mane kama hygiene onge to bende moko ntie mabiro mana soko kata mna wang'o bila ni neno kata mna moko kuom oganda county ma Kisumu ka dhi mane wang'o bila obilo timna moko kana wacho ni go wat tia gas ibiro ko wacho wan pokoromo wan Kisumu ka koke go wat tia gas to koromo. The thing is adwa ni mondo wabed very honest with this. Kata ineno jowa matindo mineno ka moko manodhi chiemo kucha chande. Nitie yore moko ma ji vent ko their frustration. In kika kata mumo wacho ni opedho mesa e nyima ng'ono wasika. Jogi neno a 5-course meal kane kikanyo to ginto gini giwinjo ga winja. To koro kokete na pap. Ineno gi temptation joma pok no neno kata na poko de kana hotel moro malich Kisumu ti iketo ka. What do you expect of this person? A pedo mesa, a nyim wasika. Yo. Ne gimo aye kod gima bishop wacho. Enan bishop wach makwe. Okinyal bedo ni miketho kwe mondi. Kore ka mondo imosri mondo kwe obedie. Nikech bang' yiero kwe nyocho bedie. Kendo watimo yiero to majin ne tin kabisa. Moko kuoma no ywak. Wawuoro ndang'o motimre. To wadu wacho to majin tin ang'o made timie en gima nosetimre yiero nosetim ma kwe obetie ang'o no mogolo kwe kendo makoro wadu wanwa mosre mondo kwe obedie okinyal biro iketho kae ti wacho ni koro wamosre mondo walos an adwa mana mondo nyisa ne ka jogi omosre to nengo chiemo dok piny ka jogi omosre eka koro bro wacho ni ng'ani en ker eke bro recognize to ka jogi omosre ang'o no madhi timre malich nyaka gimosre nikech okane gima timre malich to ka duogo i wach ma bishop wacho mar ng'anyo kod gik matimre ka
ineno moko mach imoko kibrit matin yot ndi to sime tek joka nyowok ng'anyo nyok gidhi ka ginene jo CA kama jo communication authority nitie kae to ng'ato biro gwacho ne mita jatelo ma jaluo wa dhi kanyo kar mondo wami mano luoro to koro ji odhi kacha den koro gidhi ketho to kram na joji ka penji pek mar ngimani don no kwako mano ganda te pek mar ngimani dipende mana joluo kende nikech ol kalau kende nyandare mana neno ka ging'anyo wawe timre kama wane mowinjo pek mar ngimani molo ng'ata ng'ata nikech wanyisi gima timre ka gik makama ka timre manyo timre ka namba 1 sirikal ok bitero programs mage Nyanza nikech kote to jogo bro ketho to en right maro mondo gik moko bikorwa nikech wachulo suru namba 2 kata mana investors ko winjo ne kacha kitere gimoro to en mana lweny ok bitere gik moko kacha wabro dong kaka wasedong higni mang'eny gi ka wana oko ni ndio kama gavana Machanzo ya natembea bende no wacho ni gino gibiriwore weche makama sama gik makamago timre to jo wawegi hotels ok bi yudo ji mawelo mabiro jo wawegi bro bedo no onge tich magitiyo wabro bedo unemployed ji mang'eny matije gibro riembe nikech koro onge gik mabiro thurwa mano gima dwa yiego erokamano reverend mana kinyalo loso matin kapok oko yo matin anno kan chire gi wach Sharon podan gi ywak maduong' ahinya kaka achiel kuom jotelo mag pinyni e weche mag dolo and waduto te wayie ni ka kwe onge to dongruok ok onge and ok wadwar mondo waso wiwa e gide kuoyo to wawach ni gik moko ber nikech kanyoro kaka wan joma wuok e piny luo nyo waneno gima nyotimore awacho ni nyoro ero nyo bishop kodi awacho ni nyo en 5-star course ka gitieko 5-star course to gibiro for your phone ka gitieko your phone to gibiro dhi mama muti ka gitieko mama muti gibiro chamore kendgi and my momiyo koro it is important mondo wanyis anaparo ni kana chako wach ni nyaka winje gik manase wacho awacho ni nyaka wadwar yo ma wa solve go problems ma Kenya once and for all and mane momiyo waluongo jodolo ma kamoro kawuono ni odak e State House kendo ka yalo kucho to wacho ni ok giwikore mar associate gi failures mondo gi come out of State House mondo gidwar jodolo be mane oko manie diocese makoro jodolo bende nitie karam na kakoke yes it is true mondo miwa chik sirikal tir to anyi sirikal ni wan kod ji jalony machalo kaka wadwa George e weche mag dongruok will come gi weche mag dongruok Professor Kodia ma osomo gik miluongo ni ecclesiastical laws will come joma otimo gik mopogore biro mondo wager pinyni waduto wang'eyo history kaka wachonwa mondo kawuono ni piny mar Sweden bed kaka entiere no people were dying but they decided ni wan kaka jopiny emwadwaro golo suru mondo mi suchwa ogerna go piny mae mabiro konyo pinyni nyaka kawuono to kwa wacho ni Raila we are not strangers in this country every time wasewinjo ka Raila wacho ni serikal ok recognize ok mana makende nyaka mar Moi to no biro magibedo gi Moi together what happened there was peace and tranquility in this country makoro kinde osechopo bende ka wabro bedo kwa digi nyime gi chendo Bishop Kodia bende biro nyiso kaka jakom mar NCCK mano riwruoge ma kanise bade ma Nyanza un koro uchwalo kata mana ukenge mage paro mage ma bende untiere godo mag loso gi riwruoge mopogore mag kanise ma bende ng'en nitiere kok manya koro mge jwang yina mar mondo miaka yo mokwongo e chenro mano mar piny ka duogo aneno ote mage abro duogo gi ote mopogore ma bende sebedo kioro kikidhi mabora e piny mamor ting'o loch Can you handle pressure? wakelo ni Nyarkochia Kali Nyarkochia chungalo serikali saidia sur machiegni ka ng'wei mami nyiero gi golo paro mang'eny gigola gi ng'wei gitera kaji ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano wach hera gi HD ok wach ka kucha adengele wogi Nyarkochia tich abich saa 1:45 mar otieno.
In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, it looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kaka saninka, wan wadhi rwaki e dalawa kendo gi chunywa te. Ng'eni aditi nowewa nikech in. Ine mani mi aditi nowewa wate. Bang' masira Bian nohinyo wiye marach ahinya. To koro en ok onyal paro gimoro amora. Kapo ni idwa mondo Bian obed mangima tapki, wuge dalani mondo idhi. Vuka to Airtel Money. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bai. Nyakorom gajuang dakika na pagaboro tok saa 2 mar okinyi. Pod wadhi nyime gi twak e chenro mar piny twak ma bende dhi godo nyime nyakarom kanyo saa 2:30. Aneno ka odong' mana gi kinde matin mar mondo mi watiek twak ma kama. Nawacho ni kano waduoge okang' mar 2 na singo ne adhi somo moko kuom ote ma bende ioro. Ote ma bende iore live magwa mag ote machoka 3-3-6-000 mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Mana kinyalo bana ketna moko kuom ote bro sama achiel kachiel wang' jowi mari Irene Chieng. Iwacho ni mos emomiyo piny oridore nyaka kawuono, no handshake. Deno machielo nyingi Benta Charles iwacho ni kamano ematang' kelnwa kwe gi ngima mogonyore to gi musre amusa. Nitiere deno machielo Nyayal iwacho ni ok bibedo mayot mondo mano timre. Dano machielo mabende bro bedo kasomo ote mare Tobias Napa iwacho ni yaure Sharon mana ka musruok dhi kelo lokruok e duoko piny pek mar ngima. Dano machielo Otieno Aaron iwacho ni why Raila tiyo tije mar opposition. Wach mar ng'anyo ema werego wan joluo ema wahinyore.
Jano machielo Hesbon Abuor iwacho ni jowa nyaka bed mariek. Gima nyoro timore Kisumo cha to nyoro rach. Wadoguru chien. Jano machielo Johana Uchieng iwacho ni oyawre Sharon kanise onego owere gi siasa kabisa. Weche katek onego gimiwa geno kuom Nyasaye ok dhano. Ada penjo gi penjo. Ng'ama yiero jatelo to ka en Nyasaye ang'o momiyo ni gipingo sirkal. Bishop Kodia gi Reverend ibiro bedo kuduoko penjo makamano. Patrick Tomodongo iwacho ni handshake destroyed Kenya, we can't go there again. Raila must accept defeat and allow Luos to integrate. Aparo nitiere ote machielo kendo Rolex Odhiambo abiro bedo kasomo ote mogik mar Rolex iwacho ni mosruok mar Raila gi Ruto ok nyal konyo jopiny. Wewauru mos. Mando osechopo thereafter we will see what next. Koro jopiny nitiere masiro gi mok sir wach mar mosruok makamano. Kokamano naneno ote mabende nitiere achiel kuom joneno magwa mabende naseyo un kaka jodolo. Nitiere aparo ni en mar Honorable Johana Uchieng mabende napenjo ni onego kanisa owere gi siasa kabisa. Weche katek onego gimiwa geno kuom Nyasaye ok dhano. Ada penjo gi penjo ng'ama yiero jatelo to ka Nyasaye ang'o momiyo ni gipingo sirkal. Bishop Kodia gi Reverend pana chako di Reverend duok na Johana Uchieng. Jona an kaka Bishop Agwings adoro wacho ni nyaka no achak the conversation loso ma wan go ka wasebedo kwa wacho ni wadoro kwe and dwaro kwe tiende ni wanyiso ni jaduong' William Ruto my brother en president mar Republic mar Kenya to weche machochini sani emomiyo wabiro ka mondo wawach ni wadwaro yo ma weche machochi gino nyalo bedo go gi kwe e sama wan go kani wang'eyo ni winjo ka ng'ato wacho kanyo ni Raila tiyo tij Raila maber onego ti e parliament gi joge manie parliament kan tie gik marach tij Raila maber ok en wuok oko mondo ji wuok e street nikech piny wacho tesre nikech tij kweth mapingo piny wacho nego bidang sayo gik matimore marach sayo gik matimore marach ntie kuonde misayo gigi marach then ng'at manie loch bende chiko ite to winjo ni nitiere gimoro matimore marach. Aparo ni jalony George no wacho nwaka ni sama chandruok nitie ok en chandruok mar joluo kende. Erokamano nya wawinja ni Bishop Kodia iwacho kalore gwach makamano. Adwa wacho achiel ni mondo kwe obedie ok en kata ni en kanisa donje. Kanisa manere ni is divided. Nikech ti jomoko manere ni gin jo sirkal, jomoko wach ni ok gin jo sirkal. And very bad culture in this our country. Nikech ok nyal divide the people socially, kendo chak iduogo divide gi spiritually. Kane Ruto, not kane Ruto, kane Uhuru gi Raila, ne gin what Kisungu luongo ni at cross purposes. Ok ne ginere wang' gi wang'. Chieng' mane giwuok e State House, ng'ino nobwogo ji te. And interestingly, that day, nadhi lemo Mama Aida. No puro bel kabisa. Koro nwadhi kanye Ruto no gine ni mondo adhi neno kako puro bel. Maduong' kabisa, and it was very wonderful. Kano an kanye mwanene miye bendo obwok ni ang'o madhi nyime ka. Kwaneno ka jogi mosore ka. Ruto gi Raila gine mage nyalo solve this stalemate. Gin giwegi. Ging'eyo kaka ginyalo yudore. Makata mana George ni ok nyal ng'eyo kaka ginyalo yudore. Seche moko nyalo chiwo gokinyi to yudom ni breaking news. To ok ne ka ji duto do bedo dichuo, ng'ane ana thuon koni, ng'ane ana thuon kocha. Kaki wacho grass ema timo ang'ono, ema safa. Wan gi mwanyalo timo nigi limits mage kaka jo kanisa. Wan wanyalo kone kwase wacho tiweyo ng'ini injili ok chun go ji. Injili kata meyalo ne ok chun go ji.
wanyalo kone ng'anyo ne yuthurwa ma to wae nikech ma gi ma gi ma gi ma. Can we go another route? Nikech ok ne ka gima winjo kiwacho ni ng'anyo ni ji dhi e State House. Mane mokang'eyo ni mane gima ne giwacho. Maybe news no baya. Ne giwacho ni ching wuok tich gibiro bedo ka ng'anyo ka gireyo State House mantiere bure Nairobi. Yeah, nikech State House ok deng' owuondre en a protected area. Nitie Kenya ka nitie kuonde mok ni protected area. Ma ok inyal hidhri ni dhiye. Nikech samise bedo gi a crowd, onyalo bedo difficult mondo control jogi behaviors. Nitie gimiro ne crowd behavior. Makata wan kake jodolo gi kiketwa kanya chiel mwa bedo kata na 300. Wabiro chalo mna jok mineno ka. Tieni koro wa form a crowd, a culture modo nyono kanyo ma strange, behavior moro ma strange is very difficult. Omiyo kiseng'eyo ni mae kaka jowage behave to you restrain. Erokamano ahinya nikech aneno ka thuolo bende koro mayo wang'wa dong' gi matin e dakika 5 mar mondo mi watiek twak makama. Twak makama kwadwa tieko. Nitiere paro ma bende jopiny koro somo kata bede ni mosruok otim kata ok otim. Nawinjo ka George bende nosiro ramna paro makamano. Po nono ni otime kata ok otime. Pek mar ngima pod nitiere. Sani nitiere nok mar bando ma nengo ramna mar mogo dhi idhore. Nyoro bende ni winjo medna nyaka nengo mar petrol kowuok e 177 ibiro nyiewe nengo mar siling 179. Wach motimore maber en Nyasaye no winjo ywakwa. Sani koth chwe bure Nairobi ka bende ochwe, Kaluo bende ochwe. Nikech wawejo kaluwore gi pek mar ngima. Aparo ni kaluwore gi okang' makama mosruok obedi kik bedi kata mana kaka oganda wacho pek mar ngima pod biro bedo donge. Koro nego bed ni watimo ang'o wadhi godo nyime. Kachako kodi George gi wachni mogik. Wachni mogik gi weche ma inyalo paro mar somo kapok watieko twak. An kod weche ang'wen. Mokwongo wach miwacho mar mosruok kik wakete ka gima duong' ahinya nikech jogi gin jotelo gibro dhi i functions i nyasi ma gidhie kanachiel chien gi mosre ka gidwaro kok gidwa bende gi mosre to ngima to dhi nyime ngima ok tamre dhi nyime. Mar ariyo dawacho ni gimi ketho ok dwar ni fundi ng'anyo ma dhi ketho ok kony to gik moketho go nyaka los kanyi dware fundi. Wan joluo kik wabed ni wan ema tijwa en ketho gik moko makoro wabedo branded ne rangi marwa en mar ketho. Mar adek adwa mondo awach kama eri jakom en jatelo mar Kenya duto ok joluo kende to gima rach kod wan jotendwa ma joluo ok wach jakom adier ka gin kode to gisiko gi yie ma gimwacho to ka gisewo kanyo to kata kipenjo ng'eny gi sani nito gini wachomo kure on wan wakia jakom ochomo kodwa kure gini gibe wan bende wakia to kupenje jowagi onego wach ni jakom adier jakom bende oyie adier konyise adier monde ka piny ogonyre nikech ngimani onge rehearsal ng'ato ka ng'ato dak ngima Nyasaye omiye tidak tidhi to mogik dawach ne kuom koth machweni an director ka National Water Harvesting and Storage Authority to wawacho ni tijwa en choko pi mar ohula mondo okony indalo mabiro. Ang'eyo ni koth ochako chwe sani akwayo mondo wapith mondo wabed kod chiemo mane gima biro konyowa ng'anyo kod timo timbe manjore okang' no konyowa. Erokamano nya Bishop Yoto wachni mogik watieko. Ati gi weche ariyo. Mokwongo adwaro mondo awach ne jopiny achiel kod jo Kristo duto ni onge gima tek matamo lamo. Anda akwayo ni mondo pod walam kendo ka wawuok ka gi Bishop Professor to wadwaro chako wach makende mondo wane what we can do kapok oromo tarik 20 nikech pod wawacho nyaka sama chungo kani ni onge ng'anyo mamuol e piny Kenya pok onere pok otimore. Na wacho sama nachako nan gi clip mar Kondele ka Kondele sani is developed kaka nochalo. Mano wach maduong' ahinya ma nyaka wach ni jo Kenya mondo lam Nyasaye mondo mi winjruok obed e kind opposition ka achiel kod government mondo gigi gitim e ot ka ji obedo piny to giwuog oko tilando gik motimore. Mar ariyo
akwayo jolemo again ma gi kinde ni odak e State House. Wang'eyo ni mana mapiyo kwa tieko. Wang'eyo ni ginyalo dak kanyo. But akwayo gi ni mondo gichung adiera mana ka wasewacho ka. Minyalo wacho ni ma is not the right direction. Katieko tanyalo bana wacho achiel mwatieko go lemo e kanisewa ni ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo gi hera mar Nyasaye Wuoro kod lalruok mar Roho Maler obed gi jo Kenya duto nyaka chieng'. Erokamano ahinya Bishop Kode wachni mogik bende ponono ni riwruok mar NCCK in jakom mar bade ma Nyanza chenro moro ma bende untiere godo kapok ramna chin tarik 20 ochopo dibed mane gi wachni mogik. One to gima wase appeal gi member churches mawa and simple. Ni ng'ato ka ng'ato ubed responsible. Nikech kidhi e crowd to koro responsibility mari is surrender ne the crowd. Temwa bro nene gik matimre gi iki. Mar ariyo, ng'ato ka ng'ato ung'e ni ngima ang'o modware ngima. Ngima no dware ang'o. Ang'o moremo, tere kaka onyalo yude. Nikech by the end of the day, ng'ato ka ng'ato bro dhi e ode. In ibro wuok tere ngi dhi kama yae. Ng'ato ka ng'ato dhingo kama dhi yae. Omiyo kik wabed joma kik wabed ni gini wane mwamake kendwa. Wadwa neno ni gima timre kani bende otimre e Kirinyaga. Bende otimre Machakos. Bende otimre kamoro amora koso wan kendwa ema gini lichnwa ahinya. Kolich to lich ne jo Kenya te. Mondo kik wabed taken advantage of. To gimogi gima Jojo wacho ka. Wami jogo ma Nyasaye omiyo tich